biro yudo ratiche. Piny mangima Dhialo mine ma odak e dala kawuono e gweng' mar Namba Kodero e kar chung' od bura ma Suna West. Jafwambo marwa Hilario Keyo ne otwak kod miyo moro matimo pur mar ohala. Morin Ayuoyi ma en japur mar oduma, omuogo, rabolo, oganda e kind mamoko. Ayuoyi wacho ni pur osejole kendo osegere. Ma e sigande. Iluonga ni Morin Ayuoyi, an ajapur. To gimomiyo nadonjo e pur, kadonjo Suna ka, nayudo ka ji puro, to mano is the main gima ne ng'ato nyalo yudo goyo mar chiemo kata mar chulo ne nyithindo fees. Koro ka nachako goduma, nachako puro oduma a quarter eka, manogolo na ogunde moko 4. Kas bang'e, nikech kaka nyithindo ban go madhi e skul, to skul be pesa machulo ng'eny. Koro bang'e kamano kaka pur medore e kaka amedo pur oduma, nikech koro demand ne ni malo mokatere skul tayudo gi pesa maber. Koro kamano kaka nitie. Kas bang'e adonjo e puro mar marieba, kaka ineno gi sani ni. Marieba kipuro kaka sani, marieba en Sh100. To kipuro kaka maraba kaka ma nyalo golo ni kata Sh2,000, maraba achiel kamae 2,000. Gigi auso gi, antie gima chamo to gima auso. Nitie puodho maketo ma ichamo, to nitie miuso. Koro miuso dhi maber nikech ka uso oduma, kaka sani nengo oduma ni malo. Nyocha wapuro season mokalo, pod wakano oduma, warito nengo mondo oidhi. Nyocha wauso at 130, sani koro en 150. Warito mondo chop 200. O create much impact kuom puro, cause antie nyaka gi ja form 1 to pure mapuonje. Ame pod adhi school to pure mapuonja. Gik mapuro gi nigi demand cause iyudo ka samoro karwa kaendi jomoko onge puothe madongo. An kaka an gi puodho maduong'. Chakre dalana kocha nyaka piny aora koni. Koro apuro gik mang'eny. Iyudo ka ng'ato samoro no puro muogo, to an gi muogo, an go oganda, an gi rabuon at the same time. Koro gini bro miyo supply mara bedo malo nikech antie gi variety mag gigi. Demand mara bedo malo nikech iyudo ka samora supply e school. Jo school biro iyudo kaka sani, ng'ato wawacho ni kodhi kaka marieba osechopo stage ni, ng'ato bira to book. Obira to book ni ma achuli pesa marom nade kama. Haya, oganda be koseolo ma ng'ato biro puodho ni ko oganda olo. Most of them wanakuja wanashika shamba. Ng'ato nyisi ni ma kikimi ng'ato ka tie ka isegole titimire nade imiya. Koro mano timre nikech an gi variety mar commodity ma jogi nyalo dwaro, to jomoko gi ng'ato nigi puodho matin tin. Kas apart from this nitie nyaka puothe ma ahaya. Pur ok ma adak godo, atiyo tich moro. Atiyo gi migawo miluongo ni CEB Kenya ma empower young women and adolescent girls. Koro in fact gigi tete kabiro to ochakre gi dreams cause gine mane gi empower young girls on how to manage themselves financially. Koro matima medo na nikech mahitaji ng'eny. To yuto mare ber, ok onge lal. Samoro tich onge, pur konyo. Samoro ipuro, mimea mari ok otimo maber. Wach nango, chamo ok otimo maber. Nitiere harakati ma samoro koth chwe kaka last season. Koth nochwe seriously. Ma kaka waneno kaka kacha siany. Napidho oganda kanyo nolala. Aya ka bende oganda nolala. Oduma no kotimo maber cause koth ne ng'eny.
Aya mar ariyo, sani kaka chieng' rieny sana, nitie kute moko machamo oduma. You end up samoro ni kute go chamo oduma, to ka gidonjo oduma ka ok gibedo spray, oduma kethore. Ka chiemo onge ot, nyiso ni nyithindo dhi nindo kech. Ka nyathi ok odhi skul, ng'ama miyo mipenjo. Koro ng'ama miyo nyaka ti matek. Pur, make yourself decent, rwakri maber, ok onyiso ni ng'ama bed mochido. Kise puro miseloso gigeni maler, duoga kaka ne intiere. Pur nigi faida. Gisani to kane kanyalo we pur, cause awali nawacho ni pur ni emambe chulo na fees. Amba somo kama ntieni. An gi nyithindo 3 ma ariyo dhi school. And they are going to an expensive school. Koro chuna matek ni nyaka endelea gi pur. Bena gombo kata ni achope kiwango moro mar kina Ruto hao, wenye wako na shamba kubwa. Achope extent manyalo golo kata ka puro tagolo lote 100. Mano kaka agombo ni ka Nyasaye omiya ngima, at least anyalo puro more than